Dibed nu uwondoru nu kedo ne ratiro la mago jende kata mag piny Kenya to utiyo mana kanyakla. An pok watiyo gi buka. Pok watiyo gi buka kabisa. To nini an angeni buka nini ratiro mar vijende but onge kama waseriwore. Okay. But ange gimotimo. But pok ange agenda mare gimotimo. Embo menyo kaka ni menyo miyuto. Ano gibor na menyo mayuto. Onge gima sayudo. Anan soja. Apana wangileny kabisa. Ndio kujaribu kudia macho manade aga ucho. Lakini ni wangileny moewa. Ni wangileny moewa. Okay, sasa wadoge ucho. Jo pinyo ngima nyeselo. Makana sabi wuok ni dhigo piny. Ngani aga uto ni ndo wewa. Koro wan wadogo ga kendo. Lakini samoro be komiye gimoro bana no kipoge mta kocha. Sasa vipo gima teno. Nyaki ngati ne jo piny gima pogo ni omiye ngane ni ukinyo timo nade. O wach kama lakini ando kaka ga ucho. Adwaro ni ogol weny mar adiera mar kedo ne ngono jo piny. Okay. Kevin Kega Odero wacho ni is Gaucho the best you could think of? Niti introduction mana chako go kaindi kane itimo no nonro mari mimi wa ngima ni kaka ne chalo koda lokruok mopogore. Though nitire thoto jende manene social media kaindi ma podo believe ni in ngatno endo ma ideno kaka tiyo machiegni kod jo maundu ahinya seche weko mag siasa. Jo maundu ere kaka kinyago aningeni jatelo ngamocho na tiyo gi kijana ma ja maundu. Aromo gi vijende mang'eny mopogore. To vijende maromo mang'eny mopogore gi ji judge gi sura margi nikech yudo ka sura margi gi ID margi wacho gik mopogore. Yudo ka kijana chiemo kibahati to onindo late. Koro yudo ka suche gi ID wacho gik mopogore ok nikech erone nikech gik mabuka wacho ni tich onge. Kijana ok chiemo maber, usingizi ni wange. Koro ng'ato koneno ke ibedo gi kijana ni to judge ni kijana ni rach. Okay. To ok enero mare mondo suche no bedo marach. Koro yudo gimo nyalo timo kila siku muchiemo maber to suche bere ka kidwaro mondo kikijaje. Okay. Yeah. Diel yoyo yengo wachira kai ni Kafaya ananeno ni ji owere gi weche mag ng'anyo nikech onge gima lit ka jowa wito nyithindigi to chuoge kod chuoge to nikech wach mar ng'anyo sawa. Kasta bende I think ramo okay sawa. No miyo maparo mag jok mune ube no invite kaindi bende mar mondo miwa ler mamoko erokamana ahinya. Amaz Amata let these our youths continue fighting for their rights. Kafaya. Okay, erokamana ahinya. Okay, sawa. Enadieri ni joma tiyo gi rawere marach. En jo siasa buka inyiero chalni ine Facebook wado. Inendo ote. Okay, enadieri ni joma tiyo gi rawere marach en jo siasa. Politicians. Mombasa winjo twak maler kabisa. Ilungo kanyo ni Migire Dan Migire. Nono abiri ariyo kana nono abiri adek mana mapio mar mondo mi mbaka ni ndiwa go kanyakla. Gaucho. Nitiere achiel kuom jogo ekoma bende gintiere bunge la wananchi. Kata kamano e bade ma Migori kamoro ni Rongo. Yeah. Ilungo ni Omiti Jarongo. Inge? Omiti ang'eyo. Okay. Wacho ni page na Gaucho ni to be ntie gimosetimo en ang'o kata chenro mane ma intiere godo e konyo jende e broad based government ma intiere ni endi kata obedo ni en machiegni koda baba. Mokwongo ji mang'eny nyalo nega ni ntie gimosamia broad based government. Madiri mantie onge gimosamia broad based government mocho ni koro Gaucho oyudo barua. Gaucho pesa. Moyudo barua. Pesa. Kata mana pesa poko mia. Yawuli nitie nono. Mana diri mantie. Ochulo rent now. Mana to kari dak Nairobi kana. Anyisi ni ajatelo. Ing'eyo kitambo kabla broad based obedi. Nachulo ot. Dong sani ti wuok kacha. Atimo winji gima timorega. Awachoga ni kaka jomoko inyalo ka ja Kristo. Ng'at mowar machamo nying Yesu. Nitie kama samoro ni ondike onge
o ma believe kuom Yesu to nitiere johera mag Yesu gi manyalo miye tich mondo tim ang'owa oti. Koro the same thing chalo an ineno johera mag Raila gi mama nyalo miya biashara moro niga ucho bi supply nwa gini kata us nwa gini. Okay, mane gima lakini gima mo samia ni kata pesa moro miya broad based every month mar vijende ni the team go magima to mane maka yudoga to kinga follow wa Facebook kata nini wall mara ibiro kaka ucho kaido nikecho kadhi kanisa kaido gimoro do kadhi kijiji nyaka kantire shida moro moido vijende nyaka dhi achiwe kata Alpha Beach Alpha Par Alpha Berio nikecho do through Raila Odinga tanani close kode. Koro kijana mora mawuke mta ok nyal believe ni antigi mapoko miya o believe ni tigi momiya to nikech ayudo gimoro kuok malugo nyaka so anini piny lakini kamosa miye barua moro kata pesa moro miya every month ni mar vijende mowuok broad base onge. To dong nitiere ang'o momiyo chieng' moro naneno ka jo bunge la wananchi ma Jakaranda no oriembi ni ogidwa neni kanyo idog Jivanji onge Jakaranda mosariemba niki kanini maka kandegi ni jomoko maloso ji ariyo adek onge ng'amo Jakaranda maloya en mana ni koro Jakaranda samoro kosoga agenda mar politician ni gone simu ni ya kauno yany buka oyanyo buka kiny machielo yany ng'anene oyanyo koro naneno na agenda ni ok nyalre ineno to gimara timore ni ng'ato nokelo allegation ni nitiere noketa salary mar ndi mane wacho ga noketa salary ni Sakaja oketa salary ni 150,000 50,000 ni Sakaja oketa salary mare wan gi Sakaja ok wan close madoketa salary mare mane mondo mi wacho ni ji omany ga ucho maka Sakaja gi ga ucho maka Raila. An gima ng'eyo ni biashara mora matimo gigi mora matimo atimo in the name of Raila Odinga lakini kamusa ndika ni koroma en pesa mar broad based government monegi wuotho to onge apa ni kaki donka kapo ni giwinje dongithi gola salary kawuono kapo ni tigi miaga. Okay, sawa ero kama na inya mara mogi halo Ramogi oyawre mama sanke usure kama mwa yes usure kanyamwa machiegni hapo jamaa sama drago na kala na mama ni ndo dianganje ni Ojo banga ngin kanje men chuna men yakajito kozo doge papa bueno no to mona dina to to chuadi na to jodom dadi ma to ko yo ito normal to ama mo de ko normal ngi ma kata normal ti mo na be muto ka na be kwa hivyo pin sasa ma dio de kanji zero ngani mamuol to nyakaje okay penjo neno okay wang mangita halo Ramogi oyawre ma mimo kamimo ching mosna wodige mbuko mole ogiga usho ambe ana tekom dok mapati ge are supporting gimoje ndetemo ana just afina party ujende timango ultimoje ndetemo mar fighting for their rights gimone go ge judi okay employment creation of companies to gimiyo kaka ngima dok piny gimada paro ni ga usho ni wacho maber ni kane ojedo ng'anyo last year president no wuok oko mo address gik mane chandogi ada paro ni from number 1 to the last number mano wacho no di address onge mosetim kata chiel president no wacho ni odi reduce advisors mage by 50%. Nondro bakata ini nyeyo ni sani gibedo increased by 300%. President no wacho ni can stop abductions. Sani we are not seeing only abductions but abductions and killings. President no wacho ni can stop expenditure moko ma oko chuno. Yes. Sani State House better allocated millions of shillings every financial year. Gima chata maga usho nego duoka. Kombe State House gi jotelo madhiye ga gi wende mang'ado gima after 6 months inyo manyien. An ot madake poko wirange for almost 3 years to odno ler. Poko timne renovation. State House ni jok matidi gi makato gore nyinge gi manyo every year ino ketne. To bakwa lit moloyo. Yeah.
Kauso wacho maber ni ojende onego bed mos kia jopiny winjo maber. Bedo kung'eyo ni onge project manyalo konyo ngima na japiny mosedhi Nyanza. Lakini statement miwachono to kawinjo kowacho nyaka nwachak twak. Okay, waparne kata ka ok owacho. Ok owacho no jende obed mos kata ka ok owacho to jende ok bibed mos. Quote number 1 nani Kafaya. Yes. Gima nyalo loko ngima japiny ma Nyanza sani. Kikawo kambi rabuon iketo Kabondo. Kikawo kambi mixed fruit iketo Ndori. Kikawo kambi michele iketo Ahero. To kidwa wacho ni gero ni barabara misikilando. Dok modenyo mang'eny maonge pesa pikipiki gi mitokni biro gwe barabara. Sante. We need factories, we need companies, ngimo nyaka dog piny unless ka eno fight gi mopogore gi ma waneno gi. Pero kama na nyamimo kamimo ler. Thank you. Yogi biro nego Gaucho. Maramogi. Yes. Halo Ramogi. Ochinu dawa machiegni. Ada kwenye Gaucho. Awinjo ka ofagi kijene kabisa. To ni konto. Bidane network maber. Awinjo ko wasi ko modwaro. Pok wacho no dwa kom mora mora. Na yo sawa awinjo dwa ko la Bigori kae. Ko diponi ya. Onoze wacho Bigori kono. Otiyo gi chas mare odwa gi chas mare mondo mere ko men Bigori kae. Ngini ya. Kiko kijene gas miluwo ne go kuchi ni na ichero moro kata moro ka di machielo. Ko fight. To fight panadera ni kiko fight mondo lo kijene gas kanya le di bakade winjo. Kanya manya di bakade kiko kijene ma re ko moro le Israel ma kan ni di kedo ne ko mane di mo ko. Mero kama na. Mero kama na nyotino jawa. Abro bi. Ande ko gipi. Maramogi. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Maramogi. Ramogi. Yero. Miguna, wacha ni ya. Machiegni Miguna. Kamimo nyaka ng'eni di budget yore kamba dio somo. Makore okungu rite mkore kongeni ngoga moko tim Nyanza. Sani ndara masoli kadi magunga iloso mamano nyaka wagote mara riyo. Nyaka wang'eni kikwa golwenyi moko maro kenda na support kikwa golwenyi moko maro jogi tuwa nyisoni mondo gone Raila kura dagi wachini Raila uti. Kitwaro kijana, obio giwe kijana uti, giwe kijana uti kaka endelea gitich. Tuwo tukinyalo paro, ne waketo ng'anene Kibaki ke kom kati ende opir ka ene wheelchair. Ang'ma ni mondo gidwoko lwetgi 2022, mondo gin bende gisupport, ne gitamre support Raila ni gin gidwaro kijana. Koro we bottom up oendelea away. Sante Miguna. We. Dakika dong' 4 kende kae nyakwara Mogi to wa bro dhi kanyo endo mar yudo weche mago koma tuche kor gwenge. Mara Mogi. Oyawre ahinya. Polycarp dwok duond nyakalondo ni piny. Yes. To gima dira achiel. Ng'ani moro 26 Tadi kini gik mane gitimo ne mana marungu gi kini mari chiricho mapokre gi nono. Aso kaya terorasi mo ne gikani nda kitemo to gilu ndomo makagoi. Nung kata gimana kita lagi sih macam mo bisa no state rightfully ko so ne ko mana mag kanjao gi ka chino mo manda gi nono. Okay. Ya, pasal kan. So ngani ni mo call it off. Until for them, they could have taken it for their life, and they used to lose their life. Ero kamana ahinya. Mara Mogi. Hello. Hello. Kapae yaure. Oyawre ahinya. Waya notie matin ka wacho wach mar ng'anyo mondo gol oko e Kenya mondo Kenya bed gi kwe. Iluongi ni ng'a? Iluonga ni Frida Rindo. Ero kamana ahinya kanye? Anasembo yudo ng'anyo ketonwa Kenya onge gima ko nyo kelo ang'o. Nyo kelo mana to. Ero kamana ahinya. Mano bullet momiyo kanyo endo buka kanyo. Mara Mogi. Kafaya. Oyawre. Pole sana. Abito ja winjo no endo.
Adware ni mondo mi penjo gi eki wa adimiu dakika 10 kwa duogo to kweche manyien nikech ang'eni bende odech mar mondo mi waduok penjo gi eki kasto be watieka. Buka kapok watieko mana wacha chiel kende tu Jatend migao mar weche mag arita Kipchumba Murkomen nyo wacho kanyo ni nitiere kaka ng'anyo manyoro cha kata manyo timore tich adek niendi nitiere kaka nitiere dwa lok loch. En ng'a ma dwa loko loch mar jatend piny William Ruto? Nikech ule joma nyo Chunga Murkomen do wala tu. En ok ng'ama rito sara mare gi wechene mag president, lakini loko sirikal masani to ok ni bende ni waluoro wacho na sirikal no kwadwa sirikal. In fact, ono wacho ni the Kenyan people wan mana gi one option mondo wa change Kenya kai through a Kenyan revolution. In fact, loko sirikal nitie weche ma constitution article 1 wacho very clearly ni wamiyo ga mana telo ni indirect leadership. Wa donate a mandate mondo jotelo ringango gi jopiny. Okay. Gimodo wacho ne Murkomen no ae no setame. In fact, dok magigoni mana gigoyo iga mokalo June 24th gichako gigoyo 25th bang mano ang'oma no mono gi kendo go agadho gi kamano kose sirikal bro sane giritwa gichak ikore saba biro 7th July wantie ng'anyo bro bede ndara gichak pangore chon kapok gibedo ni ok nyal kelo weche maber mondo timre Kenya ka onge ng'ama bro yie kata Murkomen go koko manade tekni onge yie ni hospital to jok yud thieth maber pod 77 bro was street in commemoration is of the Sabasaba uprising ma took place during Moi's regime. Okay, sawa. Romo kaindi sadek marokinyi nyakwara mogi kokaloni radio Ramogi. Weche manyien biro ni kanyo endo toki ni machuo kende. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 784 hash. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 784 hash. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaure nyakwara mogajuang kendo machiegni mar yudo weche manyien ka gin mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Ji ariyo wito ngimagi e masira mar apaya manotimore e alwora mar kamoro ma ong'ere ni Kiongwani mayudore apaya ma Mombasa Road okinyi ma kawuono ka bende komanda mar obila ma Muka sub county Hossein Abduba ne oyango wach ni ka olero ni masirano ne otimore kar saa 8 kogwen ma kawuono. E kinde ma bende masirano ne timore ji mamoko adek lipot yango ni nyodong kod hinyruoge maricho mokalo e masirano bende nojuko nyamburko e kido mar pickup kata nyamburko mar tago gi trailer. Jok ma bende ne ohinyorego nyoringo do thieth ma Sultan Hamud karingre mar joma ne othogo bende nyotere od thieth achiel onogo ka irito timnegi bero. Weche moko nyakwara mogi en ni sirikal ojiwo mondo mikoro chuog sikunde mathoth ne jopuonjre man kod dwaro moyiedhi kata special needs. Man koluore ni lipot yango ne jopuonjre makamago nyadi mathoth thoro bedo kata thoro koso yudo ratiro margi mag somo ka oluore kod nok mag kuonde tiegruok machalo kamano. Jokanyo sekta mar somo bende koro dwaro mondo mikaber to migi kitgi gibed maromre mana gi jopuonjre mamoko kendo gimbe giyud ratiro margi mar somo mana kaka joma moko.
watoto wote kulingana na sheria ya serikali ni kwamba kila mtoto yuko na haki ya kupata elimu bora, lakini inatakikana kuwe kuna institutions ambazo kwamba zinaweza kuwaweka hawa watoto kwa inclusive education, ili hawa watoto wanaweza kusoma. Kuna disabilities zingine inclusive education inakuwa ni ngumu mpaka wawe na special institution. Weche moko nyakora moga jwang'e ni jago moro ma jahigni 32 bende koro idhi tere doho okinyi ma kawuono bang' kane omake kod njaga ma nengone nyalo romo omenda maromo $13.7 e gwenge mag Migori. Edwin Okondo Nyagaga bende ne omake gi obila mawuok e tesend obila ma Oruba e kaunti ma Migori. Obila ne omako nyamburko no e kinde ma bende ne rike ne apaya mawuok gi Ribe ka ochomo Masara, kama bende ne gichwe gi nwang'e nyaka number plates maromo 4 mag nyamburko mamoko ma ichich ni chal ka gima chejno ne tiyo godo e chwalo chenro mare mar uso njaga. Nyodi ne tesend obila ma Oruba kama nyoninde kod chieng' ma kawuono tidhi chwale nyim od yalo buche. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Ka pod wan mane kaunti achiel onogo ma Migori nyakora mogi en ne jalup gavana e kaunti ma Migori Joseph Mahiri bende koro yango maino ma sirikand kaunti no keto mar siro jopur. Jatelo no ma bende nyoloso odiochieng' manyore e kinde ma notwak e nyasi mar odiochieng' mar jopur manyobage gwenge mag Rongo ne owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori osekawo thuolo mar chiwo ne jopur sir machalo kaka miyo gi kothe kaka yo mar ting'o malo yuto meggi. Kakilano gi jafwambo mar kaunti ma Migori Jojuma. Jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri moriko ne wegwego mag Rongo e kinde mano chope nyasi no mar puonj mar jopur bende otisi kaka Farmers Field Day ne wachne kaka piny owacho ma kaunti ma Migori giseketo kege mopogore opogore mar jolo jopur mondo gigol chiwo moromo. Mahiri wacho ni kaunti ma Migori osebedo ka chiwo kothego mag cham ma opogore opogore ne jopur e kaunti ma Migori kod kony mamoko ma oting'o miyo gi jolony e yorego mag pur ma bende koro puonjogi. Jalup gavana ni ma Migori wacho ni ka opogore kod miyo jopur kothe bende gintie kod apisas bende koro tiegi ma idendo kaka extension officers ma bende nyaka sani koro chiwo tiegruok gi jopur e kaunti ma Migori. As a county government, we are committed in supporting our farmers. We impact on supporting the subsistence farmers, especially the vulnerable one, giving them seeds, that's beans and maize. And we have recruited more extension officers who are supporting farmers in the field in terms of agricultural information and what they require. And the most important thing, as part of marketing and giving our farmers opportunities to outside market Migori, we have invested a lot in a county aggregation center, which we are doing in Nyatike. Ne ojiwo jopur mondo koro bedi e rwako mag saga ma bende koro nyalo miyo piny owacho bed kod thuolo mayot mar konyogi. We support them through the circles that we have established, at least one circle per ward, fully furnished, office rent paid, and they have been given at least some money to start off their office operations. You have heard there is money that will be given to the farmers, especially those who belong to circle. The reason why we are encouraging farmers to register in the circle is a way of acting as also a guarantee to themselves, because you can't give resources to individuals. Mae nosiko jatend migawono mar pur, pith jamni kaachiel kod reye e kaunti ma Migori Lucas Musenda ma bende ne okono jopur ni koro gimedo nyinyo e kothego ma bende koro gikayo. Farmers face a number of challenges. I think the first one is access to extension information. And I can confirm that this year alone, the county government has recruited 44 new staff able to provide extension to our farmers. We also have 280 agripreneurs, 7 per ward. We have 40 wards. All these are hands and boots that are out there to work with the farmers. That's number one. The second one is the whole issue of technology and value addition, and we are supporting a number of groups. Musenda bende komachielo jiwo jopur ni mondo bed kaka orwako chenrogo mag puonj ma ichiwo negi ka okalo kuom romo machal kod mae motis kaka Farmers Field Day. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Jojuma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Komachielo Nyakwar Mogajwang' en jodak makwan go ingo 300 mawuok e gweng' ma Jina sublocation mayudore gi Miala sub county e county ma Siaya noyudo chenro mar thieth manono maonge chudo, ka bende chenro no ne obagnegi e kanisa mar Jokopere ma St Paul's Jina Catholic Church mayudore e gwenge makono. Nyasino ma bende nyochan kod od thieth ma Marenyo kata Marenyo Health Center ka omakore kod riwruok moro ma ok mar piny owacho ma iluongo ni Geno Community Development Initiative. En achiel kuom okenge koro dhi nyime gi sani mar neno ni chenro mag thieth ochopo machiegni gi jopiny e gwenge makono. Ka owuok e county ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Chenro mar chiwo thieth maonge chudo no nobagi gi kar od thieth ma Marenyo kotudore gi riwruok midendo ni Geno Community Development Initiative kata GCDI ma jatayore tich mare migosi Enes Okoth Odera lero moko kuom chenro meg thieth mane gichiwo. Geno Community Development Initiative watimo a lot of outreaches through the 3 counties, Kisumu, Siaya and Homa Bay counties. Koro odiochieng' ma kawuono, one of the outreaches mwatimo health outreach. Among other things, mwatimo kawuono and Eye Health, a group in Germany, donated us reading classes. This is the main objective of this outreach makawuono. But there are other things that are going on kawuono kaka HIV testing, malaria treatment, family planning, SHA registration, mago dhi nyime, but gimo kelo jogeno ten wach wang'. Steve Orao mar kar od thieth ma Marenyo opuoyo sir mane giyudo kuom riwruogno kowacho ni chenro ma kamagi githoro bedo godo mondo mi okonygi chwalo weche thieth machiegni gi jopiny. Ber ma outreach ni en ni mondo wachop ne ji duto. Nitie jok moko ma ok giero biro e suptal. Nitie mine ma seche moko ok kel nyithindo e chanjo ma kawaida. Nitie mine ma bende seche moko ok gibi e clinic, mine mapek ok gibi e clinic kako winjire. Koro ka watimo outreach machal kama to wayudogi kendo wamiyogi chieth ama services mowinjire onego bed ni giyudo e suptal. Giwacho magi ka Joba Kuno ma en jakanyo mar board matayo riwruok mar Geno no otelo ikruok ma gin godo e neno ni gibero ngima jopiny. Geno Community Development Initiative tijwa en ni mondo waserve community ma generally ok yud huduma e yo maber. Mana kaka okwano nyithindo manyiri wang'eni nigi shida mar ich machon giwe school nikech seche moko gin gi shida matindo tindo kaka sanitary pads. Wang'eyo ni kendo kute mag ayaki gi beng'en kuom nyithindo aina. Omiyo wa focus on adolescent girls and young women e communities mwatiye. Ka jopiny manoyudo thieth bende nok nyal pando mor margi. Nan kod chandruok mar wang' nikech nyocho kanyal somo maber to kana biro kairi to ayudo angolo koro sani anyalo somo gik manyocha chanda manyocho kanyal somo. Tumeshukuru juu tumepata matibabu ya bure. Hatujaulizwa maneno na SHA juu watu wengi wanaogopa kwenda hospitali juu ya SHA. Kama hujakata SHA mtu anaogopa kuenda juu wengi hawana uwezo wa kulipa SHA. Sasa tunarudishia hii mradi ya Geno asanti. Tena siku nyingine hirudi, hata ni mzuri mara kwa mara, ikuje mara 2 kwa mwezi. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwar Mogajwang' lipot mar George Amolo kuke county ma Siaya mochope giko mar miweche manyien kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Watudre ka oromo saa 7 thuolo mabudwa kendo mar miweche moko manyien adimba ka kamano saa 4 saa 5 gi saa 6 weche manyien machuok. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch e kor gwenge gi Vincent Otieno. Okay, winjine. Colgate osewuok okone gimoro. Mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon. Koriwore kod Colgate manyasani, maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno. Kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e light. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala, kachiel kod lendo moyedhi ka intie boma ma Oyugis,
chop Telacok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay chop Legacy Plaza ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 072269448. Kidani Mabati loso mabati mag tado madak aming'a kendo manengo gi ogonyore mitiyogo e gedo moramora. Ne mathoth kaka inyalo timo oda mari, gochie namba mar 0709118300. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Be nyathini pok otimne chanjo? Kik idew ka chap gi chanjo kawuono. Nyithindo duto mantie bwo higni 5 dwarore mondo timnegi chanjo duto mane ok giyudo mondo githegre gi yudo tuoche. Chope od thieth mantie machiegni kodi. Chanjo duto ni kare kendo gireso ngima. Chenro ni osirni kod Ramogi FM ka jomakore gi migawo mar thieth, UNICEF e kind josir lwedo mamoko. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Giko gwen. Mana kamano nyakoro mogi kapoka wadhi achiel kachiel mar mondo miwa tiek twak waniendi dware mondo miakete iti makende ni tarik 28 manendo kiny wabiro bedo kanyo endo koda ngolo maratipa e nyama bende ikelo kanyo endo koda Costa Ojwang ka achiel koda jothumbe mamoko moteno bathe e bwo chenro ne mar fish market ma bro dhi onyime Uhuru Gardens. Koro manyane na otiko mari kokalo kanye social media handles maga Costa Ojwang alafu obed makare kabisa. Koro gimitimo yota en gino na mabro chakore saa 7 odiochieng' nyaka let gotieno kucho chonde ma ngeni Prince Inda bro bedo kanyo, obro bedo kanyo endo koda Susan Owiyo kachiel koda Winyo Kelo Max nitiere to koda bende performance malicha inya from Brand Sigu. Koro ma gimonego bed ni kick by kata mateno sirni koda Radio Ramogi TV kachiel koda Citizen Digital. Sawa. Haya. Gesa niendi aneno kanyo ka inyisa ka ni Sarach kendo jogi eki wendagi neno ka sagi dhi marach ahinya. Mana mapiyo piyo nitie jogo eko mane openjo wadwa ni mondo miwaduoki mana mapiyo piyo mondo miwatie kidonge. Wantiere ka indi koda ng'ato ka indi ni Amimo Kamimo no wacho ni mondo aparne Gaucho ni moko kuom gigo eko mane omiyo Jenzizo ng'anyo higa mokalo nyaka Samuel Oseniendi gin gigo ekoma pok ochopo kare kata pok otim ne thotho jende gieki. Kuom ranyisi onge solution mora mora mosetim weche mag abduction, onge gimora mora ma samora osetimore e gik mathoth ahinya mane wacho kaendi mane ojende gieki dwaro kaka samoro duoko piny kwan mag jogo ekoma nyalo advise kata chiwo paro maliw ne president. Instead imedogi kasto bende ne wacho ni to weche mag renovation gi kibende mag kata mana pesa miketo matuklu kata mathoth ahinya mitimo godo renovation kata mana ne State House to dhano winjo matek. Koro no temo mana paro ni nitiere moko kuom gik ma omiyo nyaka koro pod odhi nyime bedo oko mondo mi uked mondo gigeng dio chopi ne japiny. Ka endi nyalo duoko nam gima nyalo wacho ni mokwongo wach mar adoption kata no Raila gi party marwa gian kaka kijana kanya support nikech apiti ya gino mano gimo kanya support kabisa. Wach mar vijende mako inego mano kaka Gaucho kijana kendo kaka party mar ODM kata kaka Raila Odinga ok nyal yie gina no timre makata embe podo no nyaka kawoni gigo kunego timre. Wach mar nini gik mane youth dwaro about tich ango gini hapa ni budget njo som nyocha wana ni ango madhi timore mbele kan kicholose wach mar vijende nigi tiji sida mar kech tich ango budget nyo som nyocha warita ne wane kaka timo. Wach mar nini State House timo nini an poka nini ntik mang'eny kata ndalo ma ndalo Uhuru netimore mang'eny ntik mane timore mang'eny kabisa but ananyalo wacho ni ka gika inago nego government
oduok piny about mar advisors mar president. Mano koro en nini mare. Ng'ato nyalo wacho ni edhe nitie ng'at moluongo siepne mondo advise, pok aneno ni kila ng'ato chulo pesa di. Anyalo amua ni buka kauno advise gi in. Mano samoro ni siepna. Ok anyal ng'i koro pesa ma ok anyal ng'i ni pesa di michulo gi, but ok nyal advise ng'ato jedi monego advise gi jedi moko nego advise. Okay. Yeah. Sasa ng'ato tino jawaya ne penjo ni en kom mane ma idwaro Migori, to ere kaka idwa kawo kom no endo ka in jago ni mopodi neno ka gima itiyo marach kod ojende. First onge kamoro amora masala nadwaro kom, adhi bedo MP kata senator. Tadhi bedo because an aonge supporters podi. Adhi tiyo gi ng'ama nyalo miya supporters en Raila. Koro adhi lendo kata biro lendo next year, but kuom sani ang'e adhi chung MP kata adhi chung senator. Ma ok adhi chung, adhi kawo ka Raila Odinga gi mama Edo yiena. But onge kijana mora mora matiyogo. Onge kijana mora mora matiyogo. And in fact ahero bedo gi vijende kendo shindo gi vijende. Onge kijana mosetingo bade ni kawuono Gaucho notiyo koda maonge na ligation. Ma indi dhi bedo kom conman. Anya bedo Nairobi ka, anya bedo kata Migori kono. Okay. Anya bedo kata Kiaru. So ka idhi Kiaru kata mana Migori, yeah. Samoro biro bedo matek ahinya ka iwacho ni so long as kata tek ni baba koda mama oyieni ni gine magi siri to mani dhi bedo. Donge Kiaru gi Migori kono endo nitiere mana jogo kura magin jodak makono? Awacho ni Migori, Kiaru gi Nairobi. Nairobi to wirigo, Nairobi tero samoro baba gi mama nyalo dhi goni kura. Kore mawacho ni ya ki jogo kura monego bed ni address directly. Mawacho ni go kura go kogik ndalo go an ka Gaucho biro biro gi sera mara, to kuma biro dhieno nyaka nitiere joma biro believer. Okay. Ne Gaucho nyalo deliver. Yeah. Okay, sawa. En joma biro dwaro blessing mar baba gi mama. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Sawa. Mheshimiwa Buka nitiere kaendi ng'at ma ne openjo kata ne owacho kaendi iluongo ni Polycarp ka nitiere Homa Bay. No wacho kaendi ni ng'anyo koro chuno ni nyaka gol oko nikech ka en gino endo ma ji lalo mana ngimagi kaachiel koda mwandu mathoth ahinya. Ma samoro ng'ato ywago kata mana biashara mare. Ere ber ma okelo ne ng'atno endo ma kawaida? Mokwongo gima nyalo wacho ne Polycarp ni onego bed ni osomo historia mar Kenya kendo owinjo ni onge gima nyalo lokore ma onge kido mar dhano. Ma ng'ama wacho ni ji owuog e ndara ni mondo kedo koro mondo wabed gi sirikal machiegni to sirikal okel konyruok mar adiera ne jopiny, mano ooyo ok nyalre. Mano siasa mag home guards mane ndalo mane wagoyo lweny mar kedo ne ratiro mondo independence obedie. Nitie jomoko mane oriwore gi wasungu bende mondo timang'ono okwal Kenya orum. Koro mane gima nyalo wacho ni e weche mag wuok mar dhi ndara kata mar kedo ne piny, mano ratiro mar dhano ka dhano. Onge gima biro lokore ka sirikal masani mar William Samoei Ruto poko kelo lokruok mar adiera e weche mag economy mar Kenya ka. Kata giwach mana ni cost of living, sani the borrowed oxygen mawacho ma sirikal tiyogo en oxygen mar Raila sani. Ok ni gisekelo kambe moko mondo ndik joluo. Weche ma ji wacho ni ji odhi support Ruto mondo kwayo development no. Mago jok makia constitution. Constitution 2010 wacho ni kata sani budgeting mitimo watime lejiko. Makata samora romo gi members of parliament gi wagogo mbaka e mbui kata samore radio kata wang liech. To gichako wacho ni gin gidhi ka Ruto mondo gikel development mar adier. But budget laws lejiko kocha e parliament to bedo approved kuno. Weche mag executive orders go mago no rumo before 2010. Gima nyalo wacho ne jopiny ne in kineno ka in sirikal mar Ruto ni konyi gi jodalau, kik mondi wach ne jomoko ma sirikal ni okony ni kik wuog oko ni mondo giwuog e ndara mondo in idhi mbele gang'ono gi gima iyude maber no. Okay. Koro wan wadwaro ni ng'ato ka ng'ato ma Nyasaye omiyo ngima kawuono olokre ode, obed ja Game, obed ja Migori, obed ja Homa Bay, mondo ikwan kane in go kombe ariyo
nyaka ne Ruto yotelo be isemedo kombe moro mar adek. Kane in gi dhiang' achiel bende nyaka ne Ruto yud telo bende isemedo dhiang' moro. To kane in gi nyithindo 6 madwaro ni chulnegi school fees, bende range ni nyaka ne Ruto yud telo bende nyithindo 5 osechulnegi school fees. Mano e nonro bura madwaro ka ng'ato bedi. To kiyudo ka gigo pok otimore, ni pod chandruok mane in go mokalo pod dhi adhiya mbele, to akwayi ni mondo wariwre kachiel Sabasaba Day 7th mondo wawach ne kendo government ni yo maratiro ni okwadwaru, nikech Ruto komedo bedo mbele kamano chieng' moro nochiew noyudo ka teko mar siasa olware street Nairobi ka ene mane wawach ne ni ine mani kelo anarchy kae, nikech wan wadwaro ni Ruto wetelo to weye yo moriere e yo constitution mondo constitute kaka sani IBC nontie to wadhi e yiero, nikech osemiye red card. Ruto onge oken president, Ruto sani telo ne Kenya kaka magina. Onge chieng' mano wawach ni jibro yie ni Ruto pod president masana. Okay, nyakwar Matengo wacho ni Kafaya yaore kare kidwaro wach siasa to nyaka itim njore ka kore ka mondo meyieri piny na Gaucho wach ni endi. Gaucho in ka kibro golo rini okin ja maundu. Mando koro ming'eyo. Aya, wawa piny machielo ka endi iluongo ni Engineer Lazaro wacho ni Gen Z nyaka koro yie ni their protest is now taking wrong trajectory. Paro margi mar commemorate their fallen colleagues being infiltrated by the gang of looters and malicious damage. Paro ni mano pache kanyo endo mabende ogolo kanyo maler. Kafaya wachre ni Gaucho MIT ogodo kod josiasa tero kijende makelo tulo. Mar ariyo nyaka ochak pako kendo puoyo sirikal. En ang'o moseyude sirikal to buka bende odok chung game 2027 mano PC wuda kala. Okay. PC ni chalni gine jok ma ibolo ne gimoro do. Pokayo. Edido pokayo. Kwa kama joge mo ngene kan go wan kachi. Ka onge go to be wayo kodgi. PC wuda kala. Kafa piny na Gaucho ni to en gi lek mane siasa ka. Kosen mana luo baba nyaka chieng. Ray Senior Wood Migori penjo. Okay. Kasto neno kae ndio temu uoke +44 mapa ni code ma United Kingdom. Direct simba kae ndi iluni twakbera inya Kafaya Lumus Gaucho kaka youth leader. Mabende owacho en machigni e duol mar broad-based government. Olos chenro mong'ith or structured way ma onyalo tero godo agenda mar yudhe mbele ne sirikal. Gaucho respond na gigi eki e bwo dakika 2 kende kimia wachni mogik to koda samoro maybe singo ne kijana ni kiromo koda oko kacha to kikinena kaka ng'atno endo ma samoro itiyo go gi josiasa kata ng'atno endo ma samoro samoro inyalo tigo no mar mondo mi oketh ratichi kaka kijana. Mokwongo ne ng'ato penjo ni ng'ato no penjo ni ka idwaro mondo mi donje siasa ka kare nyakitim maundu. An mokwongo okaja maundu. Jomong'eya mosebedo koda machiegni okan ja maundu. An ng'at ma muol kama idwaro ni muol. To arach kama idwaro rach. Lakini an onge je siasa mora mora manyalo tiyo koda. An je siasa ma ng'ato nyalo wacho ni tiyo koda tane matiyo kode zaidi. Atiyo gi nyinge konya dak, nyinge konya gik moko manyalo timore na marach, nyinge konya polisi ok nyal maka mayot. En ng'ama iluongo ni Raila Odinga gi Mama Ida. Kowuok kanyo politician manyalo winjo mayot kendo kowuok kuom Raila Odinga en Rosemary, Winnie to gi Junet Mohamed. Kowuok kanyo onge politician moro amora manyalo tiyo koda. Kiwuok kuom governors gi ten orengo kende manyalo winjo nikech en ben ka gi samoro en ga gi independent mind. Governors manya bedo go ma down to earth minyalo bedo ineno mana nya bedo go lakini jomodongo te to buka onge politician mora mora kata gin ging'eyo nikech sama politician otiyo kodi politician manyanso kapandi ginyalo miyo ng'ato 100,000 ka ok 50,000
2,000 3,000 maga ucho ok nyal miana akaw sing 1,100 na organize ni kijana odhiogo mano ok nyalre. An ng'ama nyalo miya instruction to mi instruction nono en Raila Odinga, to nikech an kata joma fuata ok gifuata nigi hera ahinya. An aonge supporters, an supporters mafuata gin supporters mag Raila. Makigolo Raila kuone denda tadong kaka mkebe mar Blue Band. Kwa hivyo itemo wacho ni ka imi moyo wa 1,000. Hapana, onge kamora mora maseti kijana mondo dhioni nikech johera mag Raila Odinga ndalo mar Raila Odinga lungo ng'anyo gin joma biro nono moko chul. Ineno. Koro an ka Raila Odinga nigi command ni en ga gi line up mare, kosa wacho gimoro to Junato nuoyo to biro gi gaucho kato lande. Ineno. Lakini gimoro ni kiani mi pesa nini mane protocol mane protocol ana photo protocol kama bosa wacho malukuru dong par kata mana Catholic Pope wacho kujo mo machiel misomo Vatican misomo nyaka aya ngato wacho kan ni kabro photo Raila Odinga abro photo Raila Odinga maisha nate mano miriambo. Sani kuom sani joluo iwacho ni joluo awendo kuwe yiere kendo kata mana morni en leman piny kacha to gifuato yo line achiel. Kuom sani eri ng'ama nie mbele wen Raila Odinga, to Raila Odinga kosekonwa ni mawatimo kata buka mawadwani mawacho ni justice kawuono kabisa ni ndalo mane mar Raila Odinga kata mane nego jowa ne buka ne ok ne maandamano kaka koro sani buka gindoro justice kabisa. Giwacho ni one samuri tiyo kodwa immobilize wa kata imiyowa pesa mondo wa defend nini to gimbende joma fai dike ng'anyo ni te ani kaka geto president samoro wang'o nikech jominego mang'eny ng'anyo inego mana jogeto ok negi group buka gini ok negi group Anifa gini ok negi group Shakira ok negi jo Boniface Mwangi gini sama jogo to buka Boniface Mwangi ng'agini niti dola mosa donjo ni e ofukgi ineno ni ofukgi kendo mawach mawendo manakia ineno lakini koni jogeto wetewa to sasim kendo gichagilando ujuka gichagilando nango gilando kendo ng'anyo sani kagi wacho ni ani gidoro justice nigi wacho ni ginonge politician magi tiyo godo. Gachagua kodhi gerali mora to wacho ni jensi muko to jensi ko kubiro kagi bire maandamano to giwacho ga one term to Ruto must go, one term Ruto must go. Alafu the same time Raila Odinga magila umuni ko wacho ga gimoro gianye ko ling gianye ineno. Kuro nitie jok ma kata ka buka samoro timore ni kia to nitie ng'at politician ma gi spread agenda mare ineno, lakini gin kaka activist gin giwa pesa gi kuom wazungu to nitie joma dhi maandamano send a message mar ng'awa mar Gachagua na dwaro ni buka gini kaka activist buka Boniface Mwangi Shakira ng'agini gitim demonstration mar gi ba onge gimoro ni Gachagua mokono gini ni saba nito gidhiye jatelo kaen justice omanyi justice nochak neg joluo 1969 Kenyatta nonego ji adi kowuok kanyo Kibaki notero ji adi River Yala activist gi ne onge kwadugo Uhuru Kenyatta notero ji adi pi through Matiang'i kama kaka Gachagua ne ntiere of course Matiang'i to onge kama onyalo defend himself ineno kane nyiwinjo ko wacho ni magi gik monego bed ni nono makara kichako mondo ng'e diere igi Gachagua ka deputy president ne wuok so chiko gotieno tina kene tinde kumotime zoezi onge so chiko tieno tiko igolo no kutingo mukwajo no idho wiye no nende manda no nini no timo zoezi sa par Gachagua ne ni office kagolo orders kako onego otimwa kako onego baba gino nego go mababo go risasi chigni adi kacha chande mukuru kwa jenga buka gini no kuwoke negi go gari madong nyasaye mano konyo baba buka gini no kuwoke gi activist machalo Boniface Mwangi gini moro biote mango odware justice mar jowa Kisumu buka jaluo Kisumu nikolo jeudi tipange embele chike gi nyithinde tigo risasi justice noko ketikara buka gini noko lungo kojwa noko biro kata konyo walemo mar joka lakini kawuono kata lema buka noko tinge musoma gin gi Boniface Mwangi gi Anifa gini mondo gibi konyo lemo kuran samoro jo moko kwa ni gaucho kaparo ni kaucho bos lando mage adwa lando wala watieko koro an gi malitna ni apart from bedo ja Kenya an je luma na kaka Yesu Kristo nowacho ni an Muyahudi noko wacho ni an japolo
buka nyaka gimbe gibede ni ya gimbe gi feel pen ma joluo osebedo kuom higo te. Koro kuom sani Raila ogolo wae maandamano, dhoch ni waloko dhoch mar maandamano ni odhiye kumachielo. Koro ng'ane gini buka gini to pod dwa kelonwa jachieno pod wadong' adong'a. Buka onge kanyo kwa bibede to joluo kik bede gino, wan kaka Raila osewakowa kanyo ma wantie. Asante. Buka wachni mogik. Mokwongo ji kaka Gaucho ginyalo wuoyo mang'eny e weche mag joluo. Kech ng'eni kiwacho ni joluo no osenegi, to samoro idwaro ni adiera chutho joluo to osenegi. To joluo gi nonegi jomagi. Nonegi gi jo Kuche, gi jo Kalenjin modhier. Kose nonegi gi joluo gi jo Kalenjin mantie sirikal. Nikech kwaneno joluo manotho, kati wacho wach mar Rivayala, Raila Amolo Odinga ne support Jubilee government under that time mane wantie gi the Rivayala massacre. In fact, kirango in the historia mar internet, ibro yudo ka there were activists mane odhi Yala mondo wachi ni nek minego ji oyaye tilutho Rivayala no nyako timonade. In fact, an abire a radio station ba wacho mano maler. Maga ucho kinyalo wacho ni kuma gik makamano setimre pok awuoye. An kaka buka sebedo kachano kata jo Kisumu ng'eyo ni pile ka pile kada kadhi Kisumu to nyakwa bed gi ng'anyo mar adiera mar kedo ne jopiny. In fact, an e buka mok ni ODM manyalo ng'anyo Kisumu mokogo. Jomodong' duto te kod tema ne itinano kipamo wigi to giduogo mbele. Nikech kiwacho kin ng'ama wacho adiera to jopiny ok skun kodi. Mane gima nyalo wacho ni kata game no ne donje yot. Ndalo mane jakoyo ringo game, me wacho ni ng'ata mobiro gi madoa to nego gole i game. No koyot. Games ani wasego lweny ma ng'ato nyalo dhi bi wacho agenda mare kabisa. E weche mag siasa mag tribalism, aparo ni my problem maduong'. To kudhi kode kamano, to kachopo 2027, kendo lweny mar tribal brogore, to jomage mabrotho, mana jok modhier mowachogo. Jo moko makoro sani wacho weche mag go lweny. Nikech kiwacho ni okaso ni joluo notho, joluo onge ngima maber nikech okuche nosebedo telo. Magi siasa matinde nosekalo. In fact, the Gen Z uprising no biro very clearly. Ni wan wagoyo lweny mar jochan gi jotich ma serikal okomiyo mwandu. Jochan gi jotich nyalo bedo joluo, ginyalo bedo jwaluya, ginyalo bedo kuche, gionge land, gionge yo mar dhi school. Mage jok mwariwo kamoro achiel. To jok madwariwo joluo kamoro achiel, joluo kata ka ne wabed mana gi Luo Republic sani. Kore ka Luo nyalo gere i Luo Republic sani nikech iye kanyo bende ananyalo wacho ni kasebedo ka wuothe e Luo Nyanza. Nitie brokers moko ariyo adek moko Raila to kambi. Ichamo gi Gaucho matin kama jomalo bende chame. Karaelo kambi mar Raila no kolwar ne to nitie jok mok nyalo ngono, mok nyal dak Nairobi ka Emomiyo endi ting'e katong' makimule to kimulo mna Raila no kende. Jochiemo nitie kanyo ma ok nyal wuok ka Raila kanyo. Wan gi wacho ni adiera chutho. Ng'ama wacho adiera mondo chunga adiera no. Nikech adiera no kawuono buka nyalo wacho adiera no to mana ng'ata achiel malowe. Kata Yesu mi wacho nyinge no kama. Yesu dong no yero jadi 12. Yo mag mano nego Yesu. Ok mana sirikal mane opingo ne matimo notimade. No nego. Koro sani kata wan mana voice achiel ma wacho adiera. To wacho ni tarehe 7 mwezi wa 7 tutakuwa street. Let the security forces come to the street to offer security. Gik miwacho mag time mag njuri ambe nana wacho kato. Odi bedo ng'anyo mamuol koso mikethe mwandu ji. Ineno wan wadhi street nwadhi ng'anyo e yo mamuol. Mar ariyo kaga ucho ting'o opanga kocha to police ni e dire. Onge kaka wadhi goyo koko ni opango lwar piny. Opangi golo mana gang'ono. Opanga moro. Ok wanyalo wacho ni koro wadhi street koro itong'o kama eto wadok dala. Gimotemo wacho ni sirikal masani ena wach miwacho thore ni nyoro nye ji ogo lweny ni gik moko nyokethi. Wadwaro ni sirikal okel video mar jok manoketho gik moko. Mondo wantie mstari mbele mondo wang'e ni ng'ama noketho gik moko onego market nadi otwe. But jok mane odhi kedo ne ratiro margi to ok nyal mak ng'at makamano. Erokamano ahinya. Nyakwara Mogi adwa ni mondo mi kate mana gi kanyo kendo aduoke erokamano ahinya ne wende gagi eki mabende ne wantiere godo ka e chenro ma kawuono ni endi mar Ramogi Baraza. Okay? Gaucho
Erokamano ahinya kuom chopo. Erokamano. Asante sana Buka kuom chopo. Gaucho ni wacho ni nyathi Bible do. Kabisa. Kuot achiel miero mar muma en man. Kuot achiel mar muma en Isaiah 7 verse 51. Owacho nang'o? Mawacho ni many Nyasaye kapod kinde nitie minyalo yude. Erokamano. Mosre uru mondo jogo ne kamera ni watieko. Asante. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Morire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Uwe na siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Morire siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Here we go. Pinjari mtokni kata boda boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Mana kamano nyakura mogi maendi koro en tielo mogi kabisa mar chendo ni endi mar Kogwen kama bende koro ni endi to aparo ni en manangolo mamos mayom kawuono en Friday kendo gik moko biro bedo mamit ma kalo kabisa. Ngini na nyisi kae ni Costa Ojwang kelo gimoro maliet ka Saturday dhi bedo manoma sana. Koro kamoro moro ma intie Saturday Uhuru Gardens mangwecho chomo Uhuru Gardens kama bende Costa Ojwang nitiere kanyo endo Susan Owiyo, Prince Inda kaachiel koda ji mathoth ahinya ma odhi goyo ngolo kanyo endo kama oting'o Kelo Max kinde jothumbe mamoko kaka Brand Sigu joduto te dhi miyowa kanyo endo ngolo mamit ahinya. Koro ka otiko mari kokalo kanyo social media handles mag Costa Ojwang mondo mi obed magudi sana masana sana. Kasto bende kik wi wil ni wasebedo kwa nyisi kaendi wach momakore koda wechego eko mag Catch Up Initiative Campaign. Maendi en campaign ma omakore koda wechego eko mag timo chenjo. Koro kanitie nyathi moro amora ma ineno ka samoro ne okotieko chenjo mare, tafadhali hakikisha ni otieko chenjo mare nikech mano campaign madhi nyime sani mar mondo mi watiekre godo. Obed ni samoro en ewi tuoche mopogore opogore manyocha wanyisi ka ma itime chenjo: polio, malaria, typhoid, diarrhea to koda mamoko mathoth kata mana COVID-19 duto te biro bedo makare ka otimo chenjo makare mondo mi orum duto. Mano ote makende ma okelni kanyo koda migao mar thieth komakore koda UNICEF konde kind jochiw sir mamoko. To gima nyaka ing'e ni chieng' tarik 3 mano ticha ang'wen ka okariambo mar dwe manyien chakre saa 2 okinyi nyaka saa 3 wabiro bedo kaendi koda twak makende mar wechego eko mag Catch Up Campaign. Koro kik bai eyo makare kabisa. Nyinga Kafaya tielo mogik kabisa, tielo mabende en mana yongo ka chiel koda ngolo makagi kacha. To penjo moro antiere goro ka by the way kawuono Friday apenja gi muolo kikudeya apenja gi muolo niya kadipo ni in kod wadu ma samoro in go weteni ariyo, achiel en jadolo tachielo en ja apelo, en ja kal owang' maraj, to machielo en jadolo jalemo mako kanisa kabisa. Weteni ariyo gieki ka jadolo obiro monyisi ni owadwa ineno nyako mawuotho gi jaodicha obiro ketho ni ot, nyako mineno wuotho gi jaodicha
obro ketho ni ot. En emo ketho wi nyagem. En emo miyo wi nyagem bedo kuskus. Kata otero nyagem opuonje wang' teko. Mano wadu ma jadolo mnyisi. To wadu ma japelo, ma madho kong'o, jachwaka maber, obiro ni kose mer, gi the same information, konyisi niya, Ondiek, ing'eni no wadra in, adwa nyisi adier, nyako mideno wuotho gi nyagemni, ene moketho ni ot, ere owadu midhi wacho ni ma onyisi adier. Arfete tukuzu tielo mogik era mogi kogwen. Professeur Joseph Yav Kachungu Yomo gingolo mayo Baby, keep in my mind. I love you. Genevieve 107.1 Ramogi FM. Wile gwere chengu mama kumenu meniriri kamuno gotokowe. Inda muyanare mama kumenu meniriri kamuno gotokowe. Koko vijana miela piruna goko ukwela Yonongo woko koko vijana miela piruna goko ukwela Ingongo nyanyo longo nyapima manya mama kami tutu Mwore maoda Ingongo nyanyo longo nyapima manya mama kami tutu Come ver, tu tinge una de mamurito pacho y chola mera mera. Sortina come ver, tu tinge una de mamurito pacho y chola mera mera. Anila come ver, tu tinge una de pechorito pacho. Katagi muyo pula baby linga linga mamurito pacho. Better could be mama. Kataki kafanya mimi linga mamuri tupacho. Usema could be mama. Kataki moyo kwa mimi linga mamuri tupacho. Anika weche tege mimi hoya ganda dikari niwa. Oh, mama. Papa, ichiwa choma todo mangenyo mo matini berumo. Niwe wao, naomba usiwasikilize. Subira ina malipo mama. Wenye mawaida umewazidi kiwango. Bibi subira na malipo mama. Mama sumara dogo bina pinyo kwa pino wechoa. Kare jogito wachango iriwa Bibi samuru lugu lirupi yuko wachu wichowa Bibi pinyamos aladi jogito dwarango iriwa Kare jogito dwarango kumwa Abinyi jogito dwarango kindwa That's euphoria.
Mono yoyola na mika ochena Hakolo mulina na mika ochena Hakolo minena na mika ochena Hakolo minena na mika ochena Kusipina na mika ochena Sechoro mandonga mika ochena Correct. Mariluone Prince Inda. Dichol Yowi Achiel kuom jonogologo koma dhi muoja ahinya Uhuru Gardens King alongside Costa Ojwang iluongo ni Fish Marketer. The Fisherman's Experience Nairobi edition Costa Ojwang going down tomorrow. Kwa hivyo kautiko mariko kalokanye social handles maga Costa Ojwang buro bedo maber kabisa. Sawa. Safi kabisa. Kasto bende kikwi will kaendi ni sani ndikoro inyalo dhi nyime koda chendo geko mag yudo chenjo e osiptal mora mar piny owacho komakore koda tuoche geko ma necho asebedo kwanyisi ka obedo polio, obedo malaria, mar mondo mi e bwo chendo ni madhi nyime mar catch up campaign, catch up initiative niendi mar mondo mi itim chenjo ewi tuo ma samoro ne okitimo chenjo. Inyalo bedo ng'ama ng'ongo to in malaria ewi osiko goi pile, mano ranyisi ni samoro kanonyuoli ne okitieko chenjo mar tuo mar malaria. Okay? To kada bende chenjo mamoko machalo kaka mago eko mar manyalo konyo jok mamine mag mondo mi kike gi tuo no mar kansa mar nyodo, HPV biro konyi kabisa winjre tim manendo ote makende mokelni koda migawo mar thieth komakore gi UNICEF kaachiel koda jochiw sir mamoko. Sawa to ng'ini chieng' tarik 3 dwe ni endi mar 7 wabiro bedo kaendi koda jolony mawuok kaka UNICEF migawo mar weche mag thieth mar mondo mi omi wanena ler ewi catch up initiative campaign ni endi. Koro intiere kod owadu, intiere kod oweteni ariyo. Achiel en Jakongo ngini thoth ne ji wacho gani bwana Kafaya kidwaro ni mondo mi iwinja dier ewi timbegi masamoro ji ok dwa nyisi e wang'i, dhi ir osiepni momer obro nyisi, kosemer to obro nyisi. Haya, nitie jok mabe wacho ni kidwaro adier nitiere adieri mar ngima nitiere e wach Nyasaye ka e kindo wadu ma samoro en jachwaka to kod owadu ma samoro en jagorendo ma omako kanisa matika ma ojalamo. Ere mako nyisi ni owada ng'ane ni dhi ketho ni ot tinyalo yie, kata ng'ama kama olo jaodi obro tero jaodi ni kamaraj tibro bedo gi yie ni adiero nyisa adier. Mara mogi Gudi Baba Tels mara njenyo en ng'a ikin ji ariyo gi ineno DDO Daily Drinking Officer Jakongo wacha diri mara tari wacha diri mara tari ja DDO no aikome Daily Drinking Officer dalo mi wa misto ajigire ni gino wacha diri Jakongo wacha diri pokomer kuro jolemo jalamo ni riambo do samoro chwenyo ka uno dino dalwa Mara mogi to nyakwar motengi cheo achio ndoneke como dire family affairs amutingo jaoli kata inu architect time mondo respond to it ma wadu monyuolugo kata en wadu bed no mer kata samoro en ja kanisa to en wadu nyathi wuok nyadwaro ni gima rach nyaki winje nyathi wuok nyadwaro ni rach Jakongo buro wacha dieri kabisa yes Jakongo we mara mogi baba oyawra ahinya neno bugu mama jengo kama wacha dieri tengene Jakongo
Maidi Costa Ojwang Nyachula. Okao tulu mare mogeno ondikona baruo dwanega nataka wili mwalo okao tulu mare mogeno ondikona ochora leto dwanega maminya subo kao chunya bune matuololo jango mama masikini wa mapenzi Nyambita mwalo kao chunya bune kakugwela nyono Jango mama masikini wa mapenzi Jaera weni biro moso momogode koda ure Disemba era biro dala kwa hiro menagimo Jaera na weni biro moso momogode koda ure Disemba wuka biro dala kwa hiro menagimo Nyachula Vita mwalo mageno Osera Nichone mama Moroya Bilima Dundu Bilima Nyachula 107.1 Ramogi FM. Olimoya Welakiwinya Dundu mama Bilima Nyachula Vita mwalo mageno Osera Nichone mama Moroya Bilima Dundu Bilima Nyachula Vita mwalo mageno Osera Olimoya Welakiwinya Dundu mama Bilima Angeyo ni nyako moja nyadi Imiyo chuo lori Otoya kaka dhano ringo Jopapo madongo ringo wei Winyo sungore mamo wangu winyo sungore Winyo sungore wangu winyo sungore Winyo sungore gwela mama winyo sungore Nachula winyo sungore wangu winyo sungore Nachula Vita mwalo mageno Osera Nichone mama Moroya Bilima Dundu Bilima Nachula Vita mwalo mageno Osera Olimoya Welakiwinya Dundu mama Bilima Nachula Vita mwalo mageno Osera Nichone mama Moroya Bilima Dundu Bilima Nachula Vita mwalo mageno Osera Olimoya Welakiwinya Dundu mama Bilima Jakongo wacha dir kafaya manomin pilot kantire ndewa Ken Fumdi kantire umabeya santa sana Ananyalo yie korowado wa majadolo Correct Pero kama na enya Dominic Loth Udaero Kaditie Nakuru Sante sana Ero kama na enya ngemaber ni bende nitire kanyendo kaka Uhuru Park bro chacho tarika uchel koma kore wechegweko maga Nairobi Marathon mabende duogo kaendi in style mabende bro nywando nyaka jogo koma wuoke pinje maoko mabro ringo ngwej niendi koro nyalo register sani endi mar mondo mi ibite de ngwej makama endi mar Nairobi Marathon wantire kanyendo koda 42 kilometers manendo full marathon wantire kanyendo koda 21 mano half marathon ka chwel koda bende wantire koda marathon mere mar 10 kilometers kende miringo ewi expressway kasto bende wantire koda running for fun 4 kilometers kende koro register sani mar mondo mi obed makare kodi kaka sasudo Maramogi pole sana 07 22 no indo katam Maramogi Yes man kapao. Ariyo maber. Mana kaka baba tempo wacho no.
Katolo do Komboldo. Wache nango. Wache ni jakongo don't. Marabogi. Eh. Inade gudi. An maber. Amor kodi rodi massive rodi kopani. Ero kamano yenyaja rodi. Engineer biga kana usijawaja rodi kopani. Kole winjo. Jabibi ne abro temo kare lakini ngama dwa wacho ni adieri kamini moro yere ka UDM. Ero. Wamena no wacho ni ndaru wiye. Bwana ngano yecha adieri mera ko wacho ni. Adieri moro yere kandawa. No comment. Ogoya musmali njauti almo kipudi adugo rodi kopani biga kana usewe mano engineer. Nazana ngaka na senzite. Esigoti. Weche manyien biro biro likae ni bakiri wachokende. Oda Vincent Otieno. Twende. Ni weekend bwana, ni weekend. Na wacho ni nyakibeni gi jacket machal gi marwako ni. Kachiel koda chaja kikwi wilgo. Bila moto na nangove sandoko zombi. Nasangi mayele yako sepelisa yote. Nalamukia batumbu itana na koti sambara. Nabukisa kilo bafle na maboko mangaboko. Nabaki pungu misato bona yebi. Olinga kabanya malwemba ye. Zwa pecha kuyo na lakisie maloba ya boliko. Alobela kayo na absence nanga ada. Kombole. Très fort, les boss. Soki ex-lava, unie pekisa kate. Pina miteno ungwa champi bolava. Kwa tarika, eno ya paembeza karese. Yalo boko mbenga. Otineli na malobelo vina ndako ya kutalanga. Batanela kama konsita pia rushi ya lokumu. Natandeli yo simisipe pantalo nanga lwemba. Utana bala sinanda konangai. Puta kolela edoe. Maître Israël Matone. Yoga leki ninazo paswa. Yoza vrema na linya ya babibo. Jipe mindia Jilibolia. Atobombi elongi lokolo no pamba eza na vale. Ya parke ya verungao. Mbongola binangana sekonde moko tanda maboko. Gigi makumbi Fredo Mopatibi. Papi Sakamoto Kimontana. Seconde. Kirugoda. Oh Willy Tembela Jestride Yanzaka na edo otonza Ya Giselle Couto. Nakosala nini kilwemba oboinga. Oh Shaki Watunda na Jose Kongolo. Awa jogo ikuba ni Facebook ni Facebook kanyo endo lime mbui wanao Ramogi FM. Ine kaka janyakach miel jodalawa. Mana kaka ubuyu ineno miel gacha. Gini bago gite. Kwani gapenji. Kwani miel libene gi formula. Ngama di nono kaka jio miel. Igini gima nangeyo. Ni nitie gima chiel mangiga go jonyakach. Babi kata ogai Luka Wich wachega. Ni janyakache ngama kuwinjo thum mamit radio. Kaka koro winjo Feregola gono. To o post radio, chungo radio, matoloro radio. Ko paro de yude gi kamo. Wacho dia. Watiek luoko sende. Aduga winje. Wona aduga winje thum. Tendo higo e radio. Na linya ya babibo shoyo viva Usman Kaluji. Atobombi elongi lokolo. Robo kaindi sa angwen maro kinyi nyakwara mogi aduoko ero kamana inya in misebedo kode jumani duto te chendo mar Kogwen elo VOJ. Thank you so much kumbedo koda. Wabrore mukendo chieng'uok tich ka Nyasaye otelo e okinyi ma obro telo nwano endo. Romo sa angwen mar okinyi wango nyango bro biro ka. Radio Ramogi. Radio Ramogi, Radio Ramogi, Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Weche manyien mabende waluwo weche makawuono kocha gi kaunti ma Siaya en ni jokanyo bro bedo kod romo
romono endo en mar biro twak kutenre kod paro ma olieki mar biro chuogo kar nuclear plant e gwenge makono. Jafwambo marwa George Amolo lowachne makare. Kopogore gi mano en ni jatend migao jagoro mongirore bar migao mar weche mag thieth mano oumo luga odiochieng' ma kawuono limo kaunti ma Migori kachiel kod kaunti ma Kisumu. Kae kaunti ma Migori to biro sidho ayanga kata biro telo ne nyasi no endo mar keto kata timo andika kutenre kod okuma mar thieth masani mar SHA. Jafwambo marwa George Amolo lowachne makare. Kaunti ma Kisumu alano bende biro luwo limbe mar jatelo no ma bende biro timo od thieth maduong' ma kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Homa Bay jafwambo marwa en Alia Beach kama biro luwo wach ma otenre ni odiochieng' ma kawuono bero mar ringre mar jalupo moro bende wachore no kawo ngimane ok yoderuok e tesend obila ma Kipasi biro timo odiochieng' ma kawuono e od thieth maduong' ma Homa Bay. Magi kaachiel kod mamoko kamoting'o nyaka loro ayanga romo mar odiochieng' abich mano kelo kanyakla jotend sikunde madongo kata jotend sikunde mag sekondar mosebedo kadhi nyime e kaunti ma Mombasa bende rumo odiochieng' ma kawuono. George Aokolo wachne. Watudre ka ng'oromo sa 7 thuno boduoka mar mi weche manyien kagi biro bedo magi kaachiel kod moko thuolo ma bende wamedo chokoni e mesa mar weche manyien. Nyinga Vincent Otieno. Solo. Ang'o mikasori kamano? Ang'o mikasori kamano? Kasruok e mane? Yani atika neto idwa mayara tiar mar wach. Friday. Ine ma inticha Friday. Abich ni kendi. Friday bwana. Solo isewacho weche adek e winjo nyakach. Friday. Okay, ang'eyo. Sarach. Weche adek e winjo. Nyichi tuo. Sano lego bende mai. Winja. Nyichi wacho ka ne sweet ma lollipop nyiche kodonjo nyakach. Mano no wacho kanye. Ane record. Ni wacho na. Na wacho kanye. Ni wacho na. E yamo. Liga bonde. Sani bichaki wacho nyakach ka winjo radio. In gi evidence. An gi evidence. E mokwongo cha in gi evidence. Nyakach ka winjo radio kitimo nango kama mit. Ingeni nyanyakach modonjo ka koro kikithua. Kwanza we dot. Kaso kawangu wuok. Kutoka jasubo seba janyakacha don so kikithua ting'e madonjo sa parcha ing'e kaka gobe ude lena onyalo maka gi kora lakini kichaki wuo bara chewi janyakacha kichaki los bara janyakacha do ing'e gin jirende jokochogo bana tiparo nade ka gichungo feregola ma tuge radio no giluoko sende koduogo dogo wedo koketo kach bigi alafu bewero mana nyakacha. Sawa nyakora Bogioriti. Kevo. We. Aneno kin gi machine mateko ne ng'enyo wuoyo. Iyudo piko motegno seriously. Ma en Spyro Electric. En okoti kod mahuta. En apiko motegno mar adier. Apiko motegno to beche ber. Otiyo gi stima. Tichaje. Mano ng'ato nyalo rito kuom thuolo maromo nade bwana? Totiyo kod stima maromo nade? Onge rito. Idhi mana Spyro Swap Station to iswap battery mari kuom dakika machuok e nengo mgonyore. Akwongo omenda madina tiyo godo e nyiewo mauta. Apiko ni miya ohala. Beyol gi pango line kod bech mauta musiko idho, yud apiko e nengo mogonyre. Apiko matiyo gi teko stima molos Spyro. En apiko motegno, okogol koko seche ma omor, okoti kod mauta to oyudore e nengo mogonyre. Swap battery mari kuom dakika machuok mondi kung omenda. Lem Spyro dealer mantiere machiegni kodi kawuono mondi fweny berni. Spyro, the future is electric. Wang'o nyango gi Ruth Nyajin. Kakitiyo bende kakiyuto. Tich matek kelo keyo. Wang'o nyango gi Ruth Nyajimo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Iwinjo Ramogi Radio.
dieri to dongo tem go meja to neno loya oh makata lwenje to dongo tem go bwana to neno sira oh makata dieri to dongo tem go bwana to neno sira Apenjo watu maneno tem go meja motame loya oh watu maneno tem go bwana moneno loya oh makata lwenje to dongo tem go meja to neno loya oh makata dieri to dongo tem go bwana to neno tieko Enang'o manotem go Luanda motame timo yudore radio Ramogi Radio number 1 radio mami puonj makare madongo ganda radio mami weche manyien thumbe gi mor kar chunyi ke kar duoko ni kuom higni 21 mosekalo walendo ni boma kane piny ngima 107.1 FM Kisumu 107.6 Nakuru 95.4 Siaya 98.4 ka Mombasa waidore ondamo 99.2 saina ngweno kalo dakika par chendo nwango nyango wadendo ni gospel lawa yo makare yo masuper yo mafine mar chako weekend en managi gospel lawa Suda mondo atere nyimo bwana simbabiro ayono akoni bia mondo atere nyime simbabiro tieko weche mange maneni tingone motame timo bia mondo atere nyime simbabiro loyo mobiro tereso Ero kamana nyamano Florence Robert manoseni Florence Robert kanopenyo ni enango manose tem godo Luanda motame timo yudore radio Ramogi Radio number 1 gospel hour ka ekaka watime kamano ekaka wachako weekend enyakalundo mar Ramogi ngeni weekend niga giweche mangeny moko beyo moko richo to kata gibeyo kata giricho ni wase winjore wango nyango ka ni kamano ekaka wachako godo weekend kama ne kaka watime ka wadonje weekend nikech makinya wakia tariku wakia dakika mabiro wakia nyiriri ka nyiriri
wake omiyo kata gibeyo kata giricho wachakachaka kod gospel hour. Ka bende wakaw thuolo ni matimo mos ne wede wanyuola kachiel kod osiepe ma sani koro ntiere gi lit gi kuyo mora mora manyalo bedo godo watimo mos kudhi e weekend to Jehova Nyasaye ma jaywe pi wang' ema mondo mi oywe pi wang'. Kama oting'o Chief Karen ma bende golo wadgi odiechieng' ma kawuono ne Mia ibro kowo odiechieng' ma kiny muoroni god nyithindo kanyo poleni sana kachiel kod oganda waduto te mantiere kod kuyo Jehova Nyasaye mondo mi omi uchir kachiel kod teko kachiel kod ng'uono mar kalo matekno. We go. Binjari mtokni kata boda boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhi nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Wigo. Ote maber mokalo, ote mataratibu biro ni achiel kachiel kokale nyakalondo mar Ramogi Gospel Hour. Kaka wachako weekend. Mama Grace aga kanyawinda. Chichario. Owinyo nyakalondo kata wacho ni kaka wango nyango chako ni mato chalo tiende nyajimo. Ogoche na nyawuora karintie. Yani Nyarawinda wacho kata no ng'eti enda adier. Kwa donje weekend waya linjili Ngeni samoro network timore ga marach owada. Network samoro timore marach girach mapok nodwaro yudi. Kata kamano, weekend dhi yudi kon mane namba na mag simu poka wilo gin makamaka no na biri ariyo no chiko chika biri kata no na biri adeka ochiko no adek. Wach maber ni nyalo yuda WhatsApp. Line wa mar WhatsApp no na biri ariyo no chiko abiri kanyo imako mana duondi imako voice note ka eto ioro e line no kikigo line akikigo simu no insa mana ni weekend dhi yudi kon mane nyinginga to weekend dhi yudi kon mane to achako gospel hour kanyakla. Ramogi Radio.
107.1 Ramogi FM.